and they are never compensated. Achiedh nade minyuolo godo nyithindo mabogno e motelo kod atamalo 16.6 kelo thoe mag nyithindo e bwo higni 5 e piny mangima. Mae kaluwore kod lipot mogolo odiochieng' ma kawuono ka piny mangima hingo odiochieng' nyithindo minyuolo ka kindegi podi. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Lipot mogol kod migawo mar thieth e pacho ka yango ni achiedh nade minyuolo go nyithindo mabogno ema otelo e kelo thoe mag nyithindo e bwo higni 5 kama en achiel kuom 3 mag thoe nyithindo matindo e pacho ka. Kaluwore kod lipodno, chutho pok oyangore hie gima kelo nyuolo nyathi ka kindene podi. Kata kamano, moko kuom gigo manyalo miyo ng'ama miyo nyuolo nyathi mabogno gin chamo chiemo ma ok ni kare, madho kong'o, ywayo ndawa, tuoche matama, ting'o ich mar nyathi mohew achiel, bedo gi tuo e ofuku mar nyuol e kind gik mamoko. E piny mangima, nyithindo milion 13.4 nonyuol ka kindegi podi e higa mar 2020, ka e pacho kae nyithindo 127,500 nonyuol ka kindegi podi e higa no. E kind nyithindo go mabogno, milion 2.4 wito ngimagi ka podi giyom e piny mangima. E higa ni mar 2023, ema nitiere kwan mamalo mar atamalo 37.2 mar nyithindo mabogno motho e pacho kae, ma en medruok maduong' kowuok e atamalo 33.2 e higa mar 2022 kod atamalo 32.8 e higa mar 2021. Mondo ng'ama miyo ogeng' nyuolo nyathi mabogno, onego lim od thieth kaber to nyadiboro e kinde mopek, onego chiem maber kendo otimo rako, owe madho kong'o kod ywayo ndawa e kinde mopek e kind gik mamoko. To nyaka ensure kaka ng'ama miyo ni diet ne ng'iyo maber, tuoche oyudo chanjo tenge, chanjo gobe ok imiyo infection nyalo go e piny mayot. Emomiyo nyiso miyo monyuol ka nyathine pok ndalo romo ni, first of all nyaka onyuol e osiptal. Osiptal manigi ni neonatal ICU. Nyithindo mabogno podi nyalo rit e yo makare kendo ginyalo dongo mana kaka nyithindo mamoko, to mondo mano otimre, onego giyud liet moromo mawuok e dend ng'ama duong' e seche 8 e odiochieng', mano kangaru madhakea, onego migi chag thuno e sama winjore kendo rangi machiegni mar rito ngimagi. Nyathi mora obed nyathi mabogno kata nyathi monyuola sa asaya, skin to skin en gima recommend ne nyithindo te. Skin to skin kangaru mama kawo nyathi oting'o e dende to pien gi romo, miyo nyathi kata mana wuon nyathi nyalo timo skin to skin. Ok kata nyaka obed mana nyathi kende, liet no konyo warming nyathi, to bonding bende nitiere kaka seche ma nyathi nindo kuom min kawano, to nitiere hormones kata mana chemicals moko ma del golo ma miyo nyathi gi min bond, iluongo ni oxytocin hormone, kendo miyo kata chak bedo mang'eny e thuno. Kaka yorno mar duoko piny thoe mag nyithindo mabogno, sirikal ma pacho ka koro geto tego chenro mar nyathi mabogno yudo liet mawuok e dend ng'ama duong' kata kangaru madhakea services e counties duto 47 ma pacho ka, ute thieth mag referral e counties, bedo gi gige thieth kod jochiw thieth molony e wards kama inyuole nyithindo, kod chiwo tiegruok makare e wi arita ne miyo mapek kod nyithindo mayom kokale nyamrerwa motiegi maber. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nokoro moke juang' nyasi ma kamagi beno bag